mamoko ma nyocha wuok nine hichano mucho tulo yiero madundo matari piare kod 7 dwe niendi e kar chung' od bura ma Malava. Kod piny owacho mamalo chako chenro mar kao pach jopiny e wach keto e tim chike matayo sekta mar weche mag arita mag ji giwegi e pacho kaendi. Weche matuch ka kod kacha, wan kodi ondamo kondamo mar yangoni motimore gwengewa. Weche manyien gi James Rabala. Jalup jatend piny Kenya Ngire Kithure Kindiki koro ne okwayo jotelo mathur kaendi mondo mi jotemie neno ne gijiwo yore manyalo konyo e keto e tim chenro mopogore opogore mag dongruok ma pacho kaendi kar goyo siasa mathole e kinde duto. Kano wuoyo e gwenge mag Nyeri, Kindiki nowacho ni joma nyayo siasa mag hayany to jong'eni biro neno ich wang' mar jopiny kodgi kochopo kata kokayo e kinde yiero maduong' ma higa mar 2017 kowacho ni josiasa machalo kamago endo ong'e maber ni jopiny biro dhi ng'udhogi oko e debe kochopo kinde yiero no endo. Nowacho ni piny owacho biro dhi nyime gi bedo e tudruok achiel kod jotelo mopogore opogore e bwo chenro mar piny owacho ma manywanda kata broad based government maneno ni dwach jopiny obiro chopi kochopo kinde yiero ma higa mar 2017 no endo. Wabunge uchaguliwa kwenda kutafuta hiyo mambo yote ya maendeleo. Kwa hivyo mbunge akianza kierehere na kimbelembele na matusi, yeye ataonekana ni shujaa, lakini eneo lake la bunge wananchi watataabika. Wale wamechagua mambo ya matusi waendelee. Siku ya uchaguzi ikifika, hawataulizwa ulitusi watu wangapi. Wataulizwa wapi barabara, wapi masoko, wapi stima. Madhira fire. Madhira noma. To bende e weche mopogore kod mano ende jotelo mag piny owacho mawuok e bede migepe mopogore opogore mag sirikal jokwero malit mokalo weche moko manche ne wuok ni ne hichano mucho tulo e yiero madundo ma tarik 27 mar dwe ni ndika chung' od bura ma Malava. Kane gimedo wuoyo e wachno endo jotelo go endo mane otelne kod jaod bura ma Navakolo Emmanuel Wangwe, jaod bura ma Likuyani Innocent Mugabe kod jating ndai mar jatend piny Kenya Ruto Faruk Kibet ne jokwayo oganda ma Malava mondo mi joyionya mana kwe kochakore sani nyaka kinde yiero no endo kata mana bang' yiero no endo bende ne gilero agenda mar weche mag dongruok ma igeno timo kod jachung' mar duond bura mar UDA kadiponi obiro yiere e yiero ma tarik 27 no endo. Munaambia wakabila waende wasiende. Waende wasiende. Ni ndakwa si ndakwa. Aingie bunge. Wenye fujo washindwe ama wasishindwe. Watu ya Malava ni watu ya amani, si ndio? Watu ya mlembe. Watu ya peace. Hawataki fujo, wanataka ndakwa. Hawataki fujo, wanataka ndakwa. Hawataki fujo, wanataka ndakwa ndani. Jatend piny Kenya William Ruto koro wacho ni sani endi koro pesa ma ibiro tigo do weche mag timo nonro e pacho kaendi mibiro keti e lwet bede migepe mochung' ne timo nonro mopogore opogore pacho ka mabedo ng'ere kaka research centers kata research institutes koro omedi kowuok e kwanda tamalo 0.8 nyaka kwanda tamalo 2. Kane wuoyo e kaunti ma Nakuru, Ruto nowacho ni mar mondo mi piny Kenya obi ochopi e dwaro mare mar weche mag timo nonro kaachiel bende kod weche mag dongruok onego bed ni koro bede migepe ma ochung' ne weche mag timo nonro go endo koro imedo juolo kod lipia maber manyalo konyo gi timo nonro makare. Nowacho ni mane momiyo nochuogo bad migawo mochung' ne weche mag timo nonro machalo kamano ende thur kaendi. Jatelo no endo ne wacho mano endo e seche mane otimo limbe e gwenge mag Nakuru kuno endo kuma bende ne owacho ni gibiro dhi nyime kod neno ni gibero ngima oganda jo Kenya kokalo kuom temo dongo ohelni ma ji ochake pacho kaendi kaachiel bende kod neno kata mana sekta mar somo bende obedo kare pacho kaendi. That the government of Kenya is committed
to scaling up the National Research Fund from the current 0.8% of GDP to the required 2% of GDP. I deliberately reorganized government and created the State Department for Research, Technology and Innovation, and will ultimately raise our national research budget to close to $1 trillion shillings in the next 10 years. Through this fund, we expect our universities to stand at the forefront of research, innovation, and technological development. Our research intervention and coordinating and creating more synergy so that research in all the fields is coordinated, is funded appropriately, and is scaled up so that we can benefit from the outcomes of research, be they in innovation, be they in business, and in all other ideas that gradually develop into businesses and into intervention. Piny owacho mamalo chako chenro mar kawo pach jopiny e wi wach keto e tim chike matayo sekta mar weche mag arita mag ji giwegi e pacho kaendi. Chik ma higa mar 2015 mane ochuogi matayo sekta mar arita mag ji giwegi geto rido motegno kembe mag arita mag ji giwegi kendo konyo e nyayo weche mag tiyo e yo ma obidhore e sekta noendo. Philip Liki Okelo, ma en jatend tije mar Private Security Regulatory Authority, wacho ni keto e tim chike goendo ber mokalo nikech odwaro nonro matut mar ndiko kambi, chiwo lesen, ndiko chukdar, tiegogi kod gik moko duto ma itimo gi kembe mag arita mag ji giwegi goendo. So what we are saying is that we need an industry that is professional, that is ethical, and that I need my people to be treated with the dignity and honor. This will be achieved only if we pass these regulations. And as the law states that we must have a robust public participation in place, and that's what we are doing. So let me thank the county security team, Madam Regional Commissioner and her team for coming. And let me also thank Wananchi that we've got their submissions of the memoranda, we've got their written requests, and we've got their opinions, and all those are going to be put in place as we head to Bunge. Also, we do not forget the assistance or the necessary support that we require from the Ministry of Interior and National Administration. So they are aware, and we are pushing this thing through. It's a stakeholder engagement, and we are going to have a discussion around it. What is good for consumption will go ahead, what is bad will drop here, and it's just about consensus. Kane huyo Kisumu e seche mane riko kawo paro mag josir lwedo e sekta mag weche mag arita kwe mag ji giwegi goendo mano e kaunti ma Kisumu, Mabei, Siaya, Kisii, Nyamira kod Migori, jatelo nendo no wacho ni thoth jogo manie sekta mar weche mag arita goendo oyie gi paro achiel ne onego bed ni keto e tim chike ma idwa kal goendo mondo mi okalgi mapiyo kaka nyalore mondo mi omed bero sekta mar weche mag arita kwe mag ji giwegi goendo. The overwhelming opinion of the stakeholders drawn from the former Nyanza region, Mzima, all the way from Kisii to here to everywhere, the opinion is very simple, that these regulations are timely, it's an idea whose time has come, and therefore they need to be passed. That's why you've seen a humongous crowd, people are here, and we are ready to give our opinions and our submissions. So it is time that this is done, because the Act itself is of 2016, and we are at 2025, 9 years down the line without regulation. So far we've been operating with the goodwill, but why not now establish a law that anchors the Act? So that's why we are here, and the opinion is that we need to pass the regulations, and that's what we are on to. Michael Agwanda, ma en jatend tije ka Atalanta Security Services, ne wacho ne chike goendo kadiponi obiro kal to biro konyo ahinya e bero sekta mar arita mag ji giwegi goendo, kobro konyo kata weche mag ndiko chukdare tich, kaachiel bende kod neno kaka inyalo ber chudo mag chukdare thur kaendi. Aparo ni chike mokel gi gin chike mabeyo ma owinjore ong'igi. En mana ni seche mang'eny ok wasom ga gik mondik piny mondo ji owinji ni chikego wacho ang'o. To daher ni mondo chikego wabede ni wanyalo somogi mondo wa understand gi, kaeto water memorandum manyiso ni wayie gi chikego, nikech ahinya ino ka seche moko ka chike biro to kodwa hinyo ji ahinya to be ene monyalo konyo ji. Koro ber ni
jok mantie industry ni understand chikego kendo ging'iyo ni chikego gibedo implemented adier. Daher mana wacho ni kik wabed gi luoro ni chikego dhi hinyo companies kata kembe mag private security, kaparo ni gin chike manyalo nafas momiwa ni en nafas minyalo wacho ni marach maber kaito marach igolo maber koro inyalo tere parliament mondo bed chike ma regulate private security. Matuch e kor gwenge gi James Rabala. Kod dwaro nitiere mar jolony mag thieth chiwo tiegruok ne nyithindo manyiri e wi wach tiyo gi masinde mag tieko riyo e weche mag hera midendo ni vibrators, bang' weche yangore ni nyiri mathoth sani oonore tiyo gi masinde goendo ma ok girango midhiero ma kidek betie. Magi ne oyangore Mombasa e nyasi midendo ni The Girl Summit, mane okelo kanyakla nyiri mawuok e counties mopogore opogore pacho kaendi, kuma wachore ni thoth nyiri tiyo gi masinde goendo mar tieko riyo kendo gayo tuoche kaachiel bende kod iye moiw. Myron Oside en achiel kuom nyiri mane oyuoro e nyasi no endo kata chokruogno endo. In sexual reproductive health, we realize that girls need to know more about artificial sex. It is here with us and it's not talked about. The use of vibrators. Why are they using the vibrators? Is it that the men are not empowered enough in sexual reproductive health? Do they want to satisfy themselves in order to avoid infections, sexually transmitted infections? What are the advantages and disadvantages of using the vibrators, the artificial sex way of satisfying oneself? We need to talk about it. We need to raise an awareness of it and to sensitize people on it. We normally call the girl child for sexual reproductive health education and leave the boy child out. With sexual reproductive health, we need both the male and the female in order to meet our goals. We don't have to leave men behind. We don't have to leave our boys behind. They are the ones who will help us as girls to be empowered in this sector. Let us involve men, boys in this talk. Weche lokruok makor lwasene bende oyangore ni osebedo ka kelo midhiero ne nyiri, gino ma samoro miyo moko kuomgi weyo sikul kendo ringo dhi e keny momondo kata keny moiw mar reso ngimagi. Omiyo dwaro nitiere mar nywando nyiri chenro mar rakruok gi weche mag midhiero mabiro mikelo kod wach lokruok e kor lwase, kaka Venus Chitachi leronwa niendi. Jambo lingine ni kwamba because of climate change in Kenya there are still some areas, more so here in coast region, pale ambapo unapata wasichana inawabidi watembee kwa mwendo mrefu sana ili kupata maji, na jambo hilo linawaathiri kiakili na kimwili. Considering the fact that they have to carry this water for long distances, and then there's food insecurity kwa sababu kumekuwa na ukame kwa muda mrefu, ama hawa wasichana wanakosa vyakula, inawapeleka kwenda katika ndoa za mapema, na pia inawafanya kwamba wanapata mimba za mapema na wanawacha shule. Dickson Okongo en jatatije riwruog rowere mara Stretchers mane hobagoro monoendo. We are also empowering our wasichana kwamba wajiathari sana na watu wanaojihusisha nazo. Zile party, ghafla kuna birthday party ameenda, sijui kuna bridal shower ameenda, sijui kuna kitchen party ameenda. Katika zile party ndio kuna zile agenda, ama mara kwa TikTok mtu yuko live. So that is part of the conversation we are having with these young girls to protect themselves and to be very careful and even whatever they post in their social media. Kakoro atieko magi korithundu weche mno kelo ni kakoro ketunigi eo majuok. Jalub jatend piny Kenya Ngire Kithure Kindiki koro ne okwayo jotelo mathuru kaendi mondo mi jotemie neno ne gijiwo yore manyalo konyo e keto tim chenro mopogore opogore mag dongruok mapacho kaendi kar goyo siasa mathole kinde duto. Jotelo mag piny owacho manie bede migepe mopogore opogore mag sirikal jokweda malit mokalo weche moko manyicha wuok ni ne ichano muocho tulo e yiero ma adundo ma tarik 27 dwe ni endi kar chung'o od bura ma Malava. Kod piny owacho mamalo koro chako chenro mar kawo pach jopiny ewi wach keto e tim chike matayo sekta mar weche mag arita mag ji giwegi e pacho kaendi.
Nyi kwa mga jong mago bende makelo ay giko maga winjo weche manyien mawuok kone kocha ge lak seche gindi. Watude kendo kango chopo sa achiel mar otieno ma kendo buchakilunwe kendo weche moko manyien adimba ko kamano kango chopo sa 11:12 to bukelo ni weche manyien gwendo e yo machuok. Mago ne weche manyien e Radio Ramogi kano kelni gi James Rabala. Bima nyotangi mar kanopi madak ndalo buora yer Ken Tank magin tangi mar kanopi namba 1 Kenya mangima kumo higo gini 35 sani olos kata tamalo 1 mag materials mane pokotio kamoro amora kaitio gelony manyasani. Ken Tanks olos dak gini 30 kata mang'eny ne mano. Ken Tank yude kocha size mar lita 100 nyaka 24,000 liters ober gi dalani puothi ohala kata mane kwende gedo to maber moloyo Ken Tanks yudre dukno dongo mapacho ka ni matut you are told in amar 0722 206 378. Yes, 0722 206 378. Ken Tank, your ability, you trust. Shujaa en ng'a? Shujaa en in mimondo chiwo kinyi kidhi e puodho, kar tich, e dukani mar manyo yor yuto mapile ka pile. An shujaa e weche mag pur. An shujaa e weche mag gedo. Shujaa mar tich en an. To shujaa mar tich dwaro nyamburko motegno. Shujaa tiyo gi nyamburko mar Toyota Hilux. Obed single cab 2-wheel drive kata 4-wheel drive. Obed double cab manual kata automatic. Toyota Hilux oikore ni tije duto. Giesane, C4 Mobility okeloni deal maber moloyo mar sir mar omenda gi atamalo 100. Kikiwe thuolo maber ni bai oko. Ma en deal maber ya moloyo e chiro. Limbad C4 Mobility mora mopodhi pachoka kata yotol e namba 0800 723 nono maonge chudo mora. Shujaa e weche mag pur. Shujaa e weche mag ohala. Shujaa e weche mag gedo. Shujaa